konye mheshimiwa nikech njoo nwachako gi wach moro ni ODM odonjo sirikal bang'e waduogo winjo ni joma jodito manodhi e sirikal go nodhi kigin sani wachako winjo kendo ni sirikal nobiro kwayo nikech ne gin kama marach usumo gi mana jogo ODM ochomo kanyo. Well, gigo duto king'iyo gi mos en gimoro achiel iwacho gimana mopogore. An gima ng'e kuom ODM ni ODM en party mar ODM man gi jotende kaka pile. Jotelo moko nyocha oyudo tich kamoro modhiye. Kaka gidhi te ne tie ni winjruok moro nobete kaka jakom nyowache nyoro ni nokwagi kadong jomoko bedie madhi ti kodgi. Koro kane gidhi to tich ma gidhi timono ok inyal tiye kapod in e telo mar ODM. Kata ka in chairman ok inyal bet chairman mar ODM tichak ibet cabinet secretary. Ok inyal bet telo moro amora ma in ge ODM kata ka in e bunge nyaka iwuog e bunge nyaka iwuog e ODM ekidhi bet cabinet secretary. So jogo duto ne giwuok e ODM kaka jotelo mag ODM. To kapa nitie chik motamogi ni ok ginyal bet members, ginyalo bet members to ok gin jotelo e ODM. Gidhi kuro, gitiyo kuro. ODM, party mar ODM, jatend ODM nyocha omiyogi thuolo ni gidhi ti. Ne nitiere kaka jakom wache ne giloso mokone gidwaro jomoko madok kony gi tich. Koro migi odhi konyo gi tich. ODM odong'. Koro ka ODM odong' kuonde ma giwuoke go donge nitie joma donje. Koro ka gisedonjo kuro gin kuro ineno ji manie sirkal gi te kati watchman party to nitie ma gintie to telo gi tele party go tich be koro ginya wacho gi siasa maluore gi mag party go. Kata chuny gi ne party no gin jo party no lakini party no to koro gionge. So an gima chando ji ni ODM ochiko kanye ni anta wuora nikech ODM nitie jotende nitiere ka chairman owuok ibi yier chairman moro. Party leader mar ODM nitie party leaders ariyo deputy party leaders ariyo timango kowuok ibi yier mago. Kose yier mago to ok wadhi mana nyime kaka pile ang'o makoro pogore. To ok mut ni wuok kan nikech kata mana Azimio osewacho ni ODM koro tiyo gi sirikal omiyo ODM koro nego wuoge Azimio nikech koro ok gin opposition koro gitiyo gi sirikal. Jatend ODM mane manie sirikal? Chairman no sedhi tiyo gi sirikal, jolup chairman ariyo ni kanyo, minority leader ni kanyo. Mano donge tendo kidhi e bug ODM sani gima donge wachi ni chairman mar ODM nyocha wuok. Poko yier machielo. Jolup ariyo nyocha wuok. Poko yier machielo. Minority leader nyocha wuok. Minority leader to koro waseng'eyo noseket machielo. Koro miyo ODM nitie. Gima dong' ji penjore en ni to koro ma jogo wuok no koro itimo ang'o? Koro yiero. Welwa wacha kata ka ginwang'o accident ma Nyasaye okawogi. Koro iwacho ni ODM otho. Ok yiero ma ng'ato kanyo. Miyo gionge gidhi kucha. Berne ni gidhi gi ngima gisudo kendo gitiyo tich maber makonyo piny. An ber madong' ane kanye nani gin joma ng'eyo manyalo loso go sani ka koro kinyo kadhi gi magidonjo. Kadhi ka energy kadhi kwa sitima. Koro ayudo ng'ama kone yudo ng'ama nyalo wuoyogo. Ng'ama nyalo wuoyogo. To mana kata kaka ne bed ng'ato mono ni kanyo be pod nyalo wuoyogo. Onge kata kidwaro dongruok ok ochuno ni ok inyal dhi kuom kata minister be minister go konego bedie party. So idwaro minister mar energy. Idwaro minister mar water. Onge minister manyalo koni an minister mar water to an ja ODM kata ja UDA. Mano ok inyal wacho kidwa tiyo tijno. Miyo ka dhi dwaro kar pi tadhi adha ka minister mar pi takwaye pi. Kapo ni en ng'ama ng'eyo monyiche watiyo go chon
in onge ng'at momenje utiyogo kae moa ka modhi kamoro kata winjo ni Ramogi ka koro ka ng'ato odhi ka Ramogi tho. Iwacho maber. To koro wach mar jolup ODM kata deputy party leader ni, joma mine ke Wopa, jo Homa Bay bende wuok motegno nyaka gi MCAs moko ka giwacho ni lemo mar deputy party leader ni nyaka mi mana nyawa ng'aya Excellency Gladys Wanga. Nyaka no kende e wach to dwaro to ok rach nikech nyaka no be ok nyal kete nikech nitie kaka chama kaka riwruok konyo ga jogi. Koro wacho na dwaro to onge ng'ama otemo. Ng'ati nya wacho no dwaro, inya dwaro ji mang'eny ma wuotho go e pap to wacho go no dwaro, jogi koni waduto wadwaro. Adiera en kapo ni ji mang'eny ahinya wacho ni dwari to miyi teko moro matin. To ko wang'o chopo sama koro idwaro ji kata ka en iyiero ji tiyiere kaluwore gi chik mar party. Miyo an gimosetimre malich joma dwaro ka Nyawang'ayo koni dwaro odwago jomoko moyie kode ma koni dwaro ka jogo jo party to kara en gi jo party maber madware to ka jogo be ku jo party mana joma gitiyo ka mano tero ji dware. Kochopo sama wang'i yiero mago gik ming'iyo ji nitie madware to joma bende sama kore ka idwaro tich kore kiwuok ni dwari mago be wang'e ni moko be nitie mano losgo mondo dhi wachno. Kata obed Nyawang'aya kata obed ng'at machielo mabiro dwaro gini nyaka wach ni abe ji dwara kata an be nyocha dwaro mari leader of minority ok ayude osemiye ng'ato to nyocha dware be nitie majino nyocha wacho ni nyikal ber gang'o gigi minority ber minority so koro ka koro sedhi ng'ama ungo utiyogo ing'eyo gima nyaka ji ng'e ni gik mitiyo gir oganda machalo kaka riwruok mar oganda kidware miyude to en mar en gir patino en mar patino ok en mari kendi idhi timo mari sami dware tinyalo wuotho kendi inyalo wuotho gi ji makonyi dware to ka koro isedonjo titiyo ne ji te koda joma nyocha ulerogo bende utiyogo. An gima rach kanyo ka an gima do buoga ni joge aodhi gisewe party koro gitiye sirkal nito piny oling' aling'a ma onge gama wacho gimoro. An mani mbado buoga to kara ODM wani ji ok dware kata ka gimoro donge to ng'ama laro onge to ka ji laro mang'eny to tende ni joma dwaro party ng'eny jotelo bende ng'eny madwaro telo koro miyo thuolo mar yiero modwaro. To in kaka japati matene kata king'iyo gini e yo matut mokwongo Gladys Wanga en ng'ama miyo ka bed maber to nitiere kaka 2/3 gender rule bende nitiere iye ka ma joma mine onego bed ni miyo thuolo mar telo mano mokwongo. Mar ariyo en owuon bende osetiyo ne party higni mang'eny kendo en ng'ama tichne ler kendo ji te neno. Donge ka ber to mana Gladys Wanga ni ema onego bed achiel kuom jalup miluongo ni deputy party leader ka ber kata king'iye gi chike ma un godo. Donge manane ma mondi gol tai modong ok ing'e kata chik ka koro ing'iyo kata chik ma 2/3 gima di penj gima ibi ng'i ing'eyo sama koro bet mibi yiero makoro ji oseketo nying gi makoro yiero makoro ji obet kata ka organ mar party mowacho ni yiero koro bet koro nokeni ma joma mine wan go kama ma daber ikuong ichako gi joma mine koro kikoni iye ka ere joma mine madwaro. Gladys osewuok in ga dira ni onge mama moro mabiro wuok in ga dira ni sani mkata kinyi kwa chiew ok wanya nwango mama moro nuwuok na benda tema mama moro magavana to kori mana en nyalo bet ni magavana mok magavana mok ni ma tekno japa o japati kalor ka konego bedi membership mare jakanyo mare mar party kidwaro kata life membership mano en go en an adult man gi ID mago kura so
akia gima chande ano kawinji un kung'iyo kaka kuyiero ung'iyo gang'o dong nitiere joma ng'iyo lony mararieya ma ng'ato nigo. Ing'iyo mokwongo giming'iyo wanyisi e pinyni gima duong' malo gik moko duto en kit ng'ato. Kidolo kata tiegruok koro ing'iyo kit ng'ato ni ng'ani en ng'ama dhi rito ji kama obete ni dhi rit gi ji mang'eny, en ng'ama winjore gi ji, ka en gi ji mor kode, en ng'ama wacho adier, en ng'ama ok jamibadhi. Komiye gimipogo kaka kuondegi gin gik mipogo tipogo, idwaro ni ipogo ma onge ji neno ni yawa tin to poge maber to ok ni okawo duto dhigo. Koro magi gik ming'iyo, ing'iyo kit ng'ato. Koseng'e ni kite no ber, kata ng'ama kochiko tich to kite mar tich ochikre gi tich tir kendo gimomako nyaka neno timore mondo odhi mutieki mowuok maber. Koro king'iyo ni mar ariyo lony mare kuom tijno en ma. Mar adek ichak ni to kuonde mosetiye to osetiyo nadi, magi osetiyo nadi, osetiyo maber, otiyo ka kama, otiyo ka waneno, otiyo ka waneno. Bas kiseng'iyo mago duto, kiseng'iyo tikoni kuom kore ka biro biro ni pend chikewa wacho ni kaka moro bet miyiere ji kata obed bura mar buche mag siasa gi to nego bedie ni telo ariyo kata kenya tachiel kuom adek mar jok mani kanyo onego bed kata miyo kata ng'ama dichuo obete kaka kar ji man kanyo. Koni woyo ma to kakoro lure gi namba ni komni to koro wabiro miyo ng'ama mama. Kore king'iyo ni mini adi madware, ok ichak ni amiye ng'ama mama to en ng'ane. No, mano mine man kanyo bende koni to wan to okwe wantie. Koro kiseng'i gigo, an kipenja gima dong' awachi en ni gik miwachogo duto, Gladys en ng'ama ji oseng'eyo, osetiye party, en ng'ama mama, bende otiyo mano gima rach kobet onge. To pod ok wang'eyo joma nyalo biro. Kiwacho sani ni gima koni ni nyaka chamo nyaka igol, ok inya wacho ni nyaka en mamiye kata ni en makoro nyaka nikech ka jomoko biro tibo timrigo nadi. Un kaka jotelo ma jotene ma jopati kata koko wacho wang'iye malong'o ka ber koro jakom Raila Amolo Odinga ka Nyasaye oyie to dhi telo ne AU African Union Commission kaka jakom. Party mar ODM ni inyalo mi deputy party leader ma okoa Kaluo, nikech sani jomosewuoye wachno gin mana ji adek, Abdusamad Sharif ma Mombasa, Simba Arati ma Kisii to gi Gladys Wanga. Kore ji adek gi to dwa ikawo ji ariyo, inyalo mi jomoko mopogore gi joluo. Ing'eni kichako kamano to iwacho ni joluo gin jopati malo jomoko. An kama ichake ni en ng'ama nyalo tiyo maber, en ng'ama osetiyo maber kaluwore gi chike magwa kaka ng'ama mama gi joma chwe, en ng'ama mama koso ng'ama dichuo, koso ka chuo lile mantie. Kiseng'iyo mano to biro donjo ka koro ichopo kanyo to koro ibiro koni koro piny kaka ji obet, nikech pati ok ma joluo kende, wan gi jomwa coast, wan gi jomwa western, wan gi jomwa Nyanza. Mano to ok ibi kawo kata kom ariyo gi kende mipimogo. Ibiro penjo ni to kom mar party to sebet nadi, jagoro mar party to sebet nadi, jakeno mar party to sebet nadi. Koro king'iyo ni king'iyo gigi kamodong' nono en ma. To kinyal biro kaka TV kama tikoni agini kaka koro gino dong' jaluo ma nyaka tim mano. Jibiro penji ni party no ma joluo bing'eyo ni ODM ene party ma bende chiegni te nitie. Nyaka wan be mar joluo nyaka joluo dwar, to mar jomoko be nyaka gitim ang'o ging'i. Kochopo kama koro osemiji te tinwang'o ni ere jaluo kati koni
ma to koro wami jaluo. Osemi ji te tinwang'o ni jo western onge, ma to koro wami. Kata kikoni Nyanza, kibiro Nyanza, jo Kisii be biro wacho ni gin jo Nyanza. Gigi ka an nitie kamok losi mang'eny moloyo joma nie telo. To joma dwero to ng'ato ka ng'ato nyaka go tung'ne kako timang'o, kako nyalo. Kata kowacho ni an kende jaluo manie party ni to koro party kaka wan joluo dhi bet nadi. Mano ber. Abdul Samad biro koni wan kende jo coast, yo wan e coast, mano bi winja. Onge ng'amose ya western ma wacho gini. Kata wan jo western wadwaro gini. Kang'eyo kata Sosti nyocho sewacho. To gin be gin Simbarati mosewacho. Simbarati be wacho ni wan Nyanza. Ang'eni Simbarati to biro wacho ni Nyanza ok en luo kende. Lakini gini kata wacho kamano to ibing'e maber ni kiling' to weche gi nyaka jigo e mbaka. Ka koro yiero chuo chiegni koro sa ochopo. Okata nyathini. Un kaka jotene nyaka udog chien wach ni uwinjo joka magini koro nyaka watim kama. Mae gima dwa ni nyiswa ka udhi pare nang'o. Gima wadhi pare ni ere ng'ama dong' rit party maber. Ere ng'ama wang'e ni tije oseber. Ka koro bire wach mama, wach mine obet nadi. Ka koro bire wach tunge kuma party oae, region obet nadi. To waneno ni making'iyo to ng'ani wadhi yude. To kuchopo kamigo kura, to kura bende betie. Miyo an yie ma ji wacho ka gimoro timre malich. En ni ji 4 no resign. Koro tijo timre nadi odong'. Koro ji nyaka timang'o lar. To ng'ato ka ng'ato kata an maluso ni ka kori dwero gima biro odwa abende dong' ang'i. To gima nyaka ing'i kijapok tikaw mang'eny to ng'e ni gimidhi timo nok bi timore. In gi nyithindo matindo kar higni 5 au 6 kama. In Trevor. In go. An gachiel. Achiel to ti. Achiel romo. Oromo nadi. Wacha adek 4 oromo. Ka in kata nyithindo 3 kata 4 ma pod tindo kar higni 5 kadhi piny kama. Tibiro ya kata gi kek moro oko. Tikete wi mesa kamae. Ting'ado kek achiel maduong' kamae. To nusi kawe miyo nyathi achiel. To modong' ni nus machielo ni kor miyo nyithindo 3 nopogi. Ok ging'e kata ma. Mibeto nyimgi ni jadek dwa pogo ni ok ging'e. Ma ng'ato achiel dhigo chama gi timang'o. Ema ging'iyo. Miyo ng'ato ka ng'ato nyaka kata kijapoko. Kata kipoko. Kikaw. Ni sami poko kata uketi e laini. Iketo gik moko e laini. Tisekaw mari maber. Iketo bathe ka. Ni kore kipoko. Ji ok ng'i manie laini ni. Mari ne magitimo nadi. Miyo ka ine pok japok maber ng'enyne dong' ga nono. To e siasa ka to ka koro itelo ne ji to ng'e ni jomitelo ne gi kipoko magidong' nono to gin kodi gilweny. In waketi kanyo to wanwa ano nono. Nikech makoro ichung' ne ji mang'eny, represent ji mang'eny. To kata seche mipoko kamano Mheshimiwa Nyikal be dong' be nyaka ing'iye ni to ng'ama osetiyo maler moloyo jomodong' te. Nikech kata be ni koro wegi oko ng'ato kaka Gladys Wanga mosetiyo ne party ni gi te. Ka koro embo duogo ng'iyo koni jogi oweya oko. Dong' nitiere kecho moro ma wuok e. Ang'o mi chalo gima luor ni Gladys dhi dong'. Ok aluor, luor to onge. Nikech an awacho mana gima Kewopa wacho kawuono. Ma gima otimore mana kawuono. Kewopa gi jo ma bende wuoye kawuono. Wawachni. Ka chalo siasa chopo to adhi seme. Ing'eni nyadwaro kata doctors mwadhi go dal moko ni daktari ni un jo seme un gi hawi. Daktari ni ng'ama osetelo no maber. Mano nyaka itim. Miyo ka jo Kewopa no wuok moko ni Gladys ber. Mano be chiko ne iti. Nikech ibiro dwaro mine. To mama mope diporo nyalo wuok. Biro gi maendeleo ya wanawake. So ok unyal bet molo jogo manie telo to ae ka sama ji pod lero to uwuok uwacho ni manyaka wamim na ng'ane. Uketho lero no.
Okay. To in kaka koro jatene ma chon ma ODM, ang'o ma koro nyaka utim sani mondo urie ODM? Awachako gi weche mag mine. Nitiere kidieny machielo be mag rowere, ma gimbe gin gi mutni moro kani ok oseng'iwa maber. Achiel kuom gi gin ng'ato kaka Babu Owino. En owuon pok owacho. Ariyo wacho. Pok owacho gi en owuon gi dhoge, lakini joma wuoyo. Koro idonje mbaka maber. Ka wawuok ni wach mine ma wadwa wuok go. To ae sama koro iseketo ni en mine, koro mine ma wang'iyo, to rawera bende wuok. Babu wuok ni adwaro gini. Basi itiyo ni pati. Ta bende koro wadwaro rowere. Gigi duto nyaka ng'i. Koro ok ibi ng'iyo kom achiel. Kom ni nitie, kom machielo nitie. Koro ikoni macha awakete rawera. Ma koro wadware ng'ama mama. Ang' nipoge mna kamano. Nikech ng'ato kaka Gladys mosetiyo mochopo kamotiye no. En gi tekone. Ji bende ong'e tekone. To nitie jomoko bende ma bende nyalo dwero bende wang' none tekone. Kanyo cha wadwaro mar leader minority. Ine ka Melino wuok MP Suba South, pani Suba North, whichever Suba. Obendi no wuok. Junet bende dwaro. Nikal gini bende dwaro. Koro ing'iyo ni ng'amodhi. Junet odhi kode. Mili odhi e whip. Koro upogo kamano. Koro abuko ni ka mine to ng'ane bende osedhi kanyo. Koro kamachielo ng'ane be wang' odhiye. To ji duto mowuok. Trevor, ka ji chopi mibed kamineno koro siasa nitiere ma jomoko osebet MPs, jomoko osebet senators, moko osebet governors, nitie jomoko osebet kata ministers iye kanyo, jomoko osebet PSS. Jogi ng'enygi ni gin joma nyalo timo gimoro. Koro sa yiero emo wang' kaka ng'ato dhi matek, kako nyalo kelo ji, kaka koro chama be ng'iye, isetiyo maromo nade, emang' nowuogi. Be une gi luoro moro ni kaka udhi timo tungni masani nitiere mar telo mar ODM ni, nyalo baro kata mana pati? Be une gi luoro moro ni koko ng'i gini matut, koko time yo makare, to pati nyalo barore marum? Dongi winjo koka pora kakidwaro. Adwa nyisi nikech nyaka un jotelo, nyaka ubed kung'iyo ni gini dhi bet nadi. Masamori nyawach kata ng'ane gini to oromo kodi. To koro ne jogi pokoyudo, kata kako ring'iyo grubego pokoyudo. Kwadwa ni pati udhi mbele, kikibedi. Nikech inyalo koni wan joluo koro nyaka wakama, joka be nyalo koni kara kaka mano to bet pati u. To joka be ok nyalo wacho ni koro gikawo gik moko duto, un joluo udong' nono. Jo Kisii bende ang'o nitiere, jo Baluhya bende ang'o nitiere. Nyaka ng'i gigo. Nyaka ng'i gigo te. Nyaka ng'i gigo te. Nitiere ng'ama penjo ka ndi Umbijano, wacho ni Umbijano wango Junior, aneno Ramogi ni ka nitiere Nairobi kae. Penjna wendo wane to ng'ama dhi kawo kar Raila, ponono no yombo e kom manyocho omanyo, nikech waneno chochni mang'eny e ODM ka. Raila nyocha osewacho ni ok chan tero mama machuore pok otho. So kata ka ng'ato tuo to dong' wapenji ni Trevor matuo ni kotho ng'adhi kawo okaw. To kochopo sano ing'e ni nyocha kiwacho kata dwe achiel mokadho, ing'e ni wach mar ng'ama dhi bet kom mar party, ng'ama dhi bet deputy leader, ing'e ni nyocha onge. To sana ka koro osebiro ni dong' ineno ka ji osewuok mang'eny. Jakom nyocha nosewacho ni Addis Ababa ok bor, nyaka odhi kuro manwang' kaka chike ma kuro chalo, konyalo kata onyalo bet e party, kata onyalo konyo party, to then ibi ne ng'ama bi keti. Ok dong' ichak wacho ka ng'ato pod nie kom ni ng'ane ni emwaneno. Ji to nyalo go mbaka, ok otamgi, lakini ok en gimunya bet ke bura mar ODM, nuyaro buch ODM, nuyalo ni koro ka jakom odhi
to ng'ama biro bet ji nyalo bet gi paro no mos to kinyal bet gi mikete agenda ya nikech kiwacho kamano mung'ado ni en ng'ani ing'e ni gadiera usegolo ing'e ni usegolo jatelo no kama entie useketo ng'ato yes. To un kaka koro jo party isebede siasa higni mang'eny king'iyo gini higa mar 2027 ODM dhi tiyo gi UDA e dwaro kom mar piny Kenya ka higa ma 27 kaka jalony mar siasa nikech isebede siasa higni dweche adek mokadho bedi ni par ni kom jonyalo loso kata gi Ruto e wach mar miya jomoko mondo konya to dongo setimre koro siasa ok ter mabor kamano an kaka nene party sani wach sani kapok wang'iyo gima dhi timore sani nitie jowa modonjo manyocho ani kodwa koro gise to gidhi gitiyo e sirkal ma jatend sirkal to ja UDA yes to gitiye iye kuro koro paro moro nitie ni chal gima ODM koro oriwore gi UDA onyalo neno kamano to kidhi e buge onge gimose ndiki kata minutes mose ndiki makoni wariwore bende kasa ni gik moko ti kakoro wabiro timo gik moko kata kawan e bunge kata kwa loso kata kwa ng'iyo gik ma sirkal timo pod onge gima biro monowa kwedo gima rach ma sirkal timo kata bed ni jok manyocha wango koro nie ing'e ni kani koro we ni gik maricho mitimo koro ok uwachi ting'e ni uketho maduong' ma kata jo manyocha un go modhi kucha ka bende nyalo mna tiyo marach nikech ng'ama kwer koro timre nade onge ng'ama kweri ga Trevor kikiling ni seche duto en jasiki ng'ama kweri samoro miyo gimineno gima dhi timre marach to kilose to koro idhi maber yes miyo gima okane an pok aneno pok awinjo kwa bet pok awinjo kata mbaka kwa goyo ni 27 wadhi tiyo gi UDA mano pok awinjo to kaparo kata sani kata ka kore wacho ni watiyo gi UDA ana pod abiro koni ni jok moko jowanyocha nitie jakomo miyo gi thuolo koro gitie sirkal mar UDA adiera ma Nyasaye ni ginyalo ng'iyowa maber wan be wanyalo kata dhi konegi ni bwana kama kaka koro timeno to dhi ketho nyingu nikech ing'e ni kia kamoro tidhi kamoro titiyo marach kuro tiketho nyonga nying kuma nyocha yae kati bed ja Kenya tiwe Kenya ng'ado citizenship ni oko mikoni in koro kin Kenyan citizen tidhi dak kata Ulaya pod kitimo gik moko maricho kucho tiko mane ja Kenya mano biro dak kani pod iketho nying Kenya miyo wan kaka nene an nyikal kaka nene pod nyaka wang'iye gik moko maber matimre ne jopiny kaka jopiny dwaro ema dhi loso kata nying jowa modhi kuro kata en Mheshimiwa Mbadi ema koro minister to bire committee ma antie to gimoro rach inchen mae waziri to nego tim kama ma onego tim kama ma ok ber ponon ne paro mar thicho ko jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ochope od bura ibro siro paro no lwedo kosoyo nikech ang'o gino ing'e gimomiyo nyakipare maber joma dwa thiche oko nang'o ng'ama biro kelonwa nyaka wachnwa gimomiyo nego thiche oko ok inyal wacho gi sani ni Gachagua to kokel ta dhi thiche oko to pok owach ni gimomiyo dhi thiche oko inyalo mna wacho ni kaka an sani kipenja ni nitie gik moko mokimorgo kuom Gachagua tabro nyisi kendo nyisi to anyisi sani ng'ato ok nyal bet ni jodalawa joodwa riwruok makorwa my people our people Mount Kenya in deputy president mar Kenya mangima
kata sani oyiera seme nigi locations auchiel sub location 28 tawacho ni kama iluongo ni Kobeta. Koro an asiko mana ni Kobeta waka kata wakao ni okan wakao jok matiyo ofisa ma gweng'wa to gisiko giwacho mana ni gweng'wa ka to tiyo to gitiyo ofis mjumbe moriwo seme duto kanyo an awuon asego maka joka bokelo gima ber ka mede mara ni mapimo tanya neno gima timo to ka koro mano timore inyalo thiche oko kende ma jatend piny Kenya to do nikech oyiergi gotiko achiel kanyo to abwang'e ne to asiwinjo ka jorieko osewacho ni ka en ma en gi shida ti nyathiche oko kende kudong' to moro bende nyathich gi duto Okay. Ka koro wachigni kodhi kotigo kaendi ni ng'anyo mar tarik 8 ma en tich ang'wen. Rowere oramo ni pod giduoge ndara. Giluonge ni nane. Un kaka ODM osero paro mar ng'anyo ni koso kwedo paro. Gini an gima waduoki gino kaka nene. Kech pok wabet piny kaka bura mar ODM mondo wawach ni wasiro paro no. Ang'o momiyo nyithindo ng'anyo? Bi ng'eyo, bi se nono Trevor, ni gik ma nyithindo wacho gi mibadhi, tich mok timo ber, ok ndik ji maber, kata tich onge, tich matin mantie ok ndik ji, nengo nyocho hingo jik moko. Bi ng'e ni magi gik manyo wacho ndalo mondo wang'anyo, kata magi gik mane ni BBI, samoro ka kijende giloso tiparo ni gisomo BBI. Mago gik mane wok wadwar te. Miyo nyithindo go gik ma gidwaro go gin kare. Magi mo wageno ni sirkal makoro wajiwo lwetgi nikech wamiyo gi jomo wang'e ni nyalo tiyo. An nyocha kia koda tich chando gi nikech gikia koda tich chando gi nikech ok gidwar. Koro wajiwo lwetgi gi jomo nyalo tiyo. Mo wageno ni mondo gitim gigi mondo nyithindo gi ubed gi kwe. Mondo piny obed gi kwe. Koro machanda mar tarika 8 ni en nyithindo gi nyocha nochako ni ok ne gidwar finance bill. Wajiwo mokadhe kata wago noto joka ng'any mwengu okadhe ma nyithindo gi owang'. Nyithindo gi okoni koro president gi joge go gidwar. President nikech jogo ok timo ber. Koni koro karaloko jogi. Gichako gi kwe. Koro gima ananeno nego watang' ni ahinya en jomo kelgi. Ka waduoko gi ka ok wang'iyo gik mochi nyithindo gi dwar to nyithindo gi nyalo bet e pap. To ditama kwero gi kagikoni ne wakonu ma to unutimo ma. Ne wakonu ma unutimo ma. Gimonego tim ok ni ok wadwa ni nyithindo dhi e pap, wadwa ni nyithindo dhi e pap. Ang'o ma nyithindo dwaro ema mondo tim. Yes. Emomiyo ineno ka wan awageno ni jowagi ka koro giwe karwa ka gin kocha. Gilosie tich ma kocha. Mondo in fact samoro ing'e ni ji nyalo wacho ni kata kwa chiwo jowagi ka jakomo chiwo jowagi nodhi oti kocha. Ok nokonyo president, okonyo Ruto. Okonyo piny. Nikech ka gik moko timre maber kata ka stima koro ipogo maber e piny duto. Duto to stima ni ode gi dala gi mago noseketi. Koro magi tomo piny duto. Miyo nyithindo go anda wacho ni wang'iya ne kaka kiny kata rucha wakadho jogi. Kendo kaka bende wadhi bet gi jogi e bunge. Nikech ka koro osemigi lwedo bedhi gidhi neno ni koro gin bonego gik mikadho gi thuon gi koro mondo gitim nadi giwe gik moko mondo wachi kata gik mineno Trevor chike modhi e kot ma kot ong'ado gi kidhi e Hansard ne wawacho an nitie mar chief na wacho ni gimo wacho ni to chiemo kot no riembugo to donge koro riembgi kata mar finance bill donge nokone gi ni mat kot dhi ketho
donge nyocho oketho moketho koda kama chon. Okay. Kata machon no bi kidoke ne ane bunge. Yeah. Ne wakwero gi kaka housing levy. Ne wakonito housing levy udwa chako ng'ado ji pesa. To pok wacho kata ni gini utiyo nang'o. Yeah. Board en ng'a. Account ne ni kanye. Okay. Erokamano mheshimiwa. Dr. James Nyikal jaod bura Maseme mane kama weche moro mar duol erokamano ahinya kuom miwa seche. Wabiro neno kaka weche biro chanore mbele ka. Aduogo kendo saa 3 dadi kulo koni duonde rame. Korane mantiere kaendi. Ando kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi deno Ombija tae anyakwar guok kocha pesa. Wanere saa 3. Walendo tho mar mama Christabel Awere mar kano kolwa